Ne ngawi to kino ngambalo. Amalo kune. Nyis jama no tulia bana. Ngama mbak ni chile ga boketo gik moko. Digidi ungetiende mono keta chaya. Malo ango ya malo bana. Onge gimo ya malo. Tapinyi wendo ngango matimia. Onge gimo ya malo korone. Inda. Odongo ina semi fair. Twali. 50 bob. Inda ina mi watch. Ka watch ina no watch. Magi kirwako. To diko di ma fine. Koro pimane. Wache gito peko maturaka. Kata tingo tena kanyalo ke. Kwenke ni romnade. Dugi no dongo to kwalga. Ne uwe ki jama no bed mos. Unyi tulia. Aito odongo hata ingena nyami hikini yundi. Odongo ingena shida ni rachia. Nyaka nwa chak tich poki boga kata ngato bwana. Iparo chieng kawa chako. Kana chako chieng kuchocho kaja kana onge ngacha dong ne timi marach bwana. Apenyo piparo chieng kawa Kanye. Ne makane gini. Ko gino imako kama. Ayua. Okay yua bwana. Kore yua ka ere joma dikelo no maka. Okay yua, kike yua mondi. Kel gini tinja haka. Okay yua mondi, Gini kaka kolo kidando kata chande. Semejirau. Odongo bwana. Kori gori no mama no wife na tingeni mama no sekelo no ma dwar gigi. Semeji gini berbie gini. Wesae bwana, wesae. Nyatini bena. Bana wada chwanyare bwana. Ile kaka kende kicheki bugri ni wife ni bera. Wife na berdi. Odongo kuma. Bwana, ne wabedu rujo ma focus. Ka endil ne ana much wika sani. Ka endil ok ni biro kane wife na berni. Wife Semeji gini di much bele ka. Wesa mama no bwana, weri mama no timiki matimo.